Eno dio machielo nyakurom gajwang makao marwa kechendo mar Oimore taika par kod abich dwe no mar abich yakanare oprayo kwa adek eko ni mathoth mag motuche gwenge wa bombe wa kod mago mabendo tuche piny mako nyakurom gajwang nyaka mago mag tuke kabina rwaki chendo ni mar Oimore wantiere kanye mbui RAMOGITV Facebook Twitter gi YouTube duto nyiswa pachi kotenda gi magi mwai kuno dio makawuono machiegni wachako gi thuond weche. Jatend piny Kenya William Ruto riembo tich jagoro mongirore migawo mar thieth mar oganda Dr. Josephine Mburu kendo wuoyo oko board mar KEMSA ewi mibadhi mar nyiewo nede mag suna. Pek omedore ne joti kod mauta mag petrol, diesel kod mauta mataya bang' medruok nengo modhigo e thurka. And from what we found, first of all, is that the lady was not expectant, and she was somebody who had a chronic illnesses. Tendo siptal ma Ramogi Oginga Odinga e county ma Kisumu koro koko ka kwedo report ni nyawo mar jotuo thieth ema nyo kelo tho mar jatuo moro e siptal no. Jaloko marwa en Elizabeth Tio nyakurom gajwang bethulo mar miwa pachi wantiere kanya lai marote machuok ari adeka ocheno nono odhiaw makawuono machiegni nyinga Lydia Okeyo. Jatend piny Kenya William Ruto timo lokruok e telo mar duol mochung' ne keyo yedhe pacho ka KEMSA kaluwore kod seyo mag mibadhi ma osebed ka ibiro kuomgi kaluwore kod oboke ma ochuoye kugno kod jotije mag piny nyawacho Felix Kosgei jagoro mongirore mochung' ne thieth mag oganda migawo mar thieth Dr. Josephine Mburu koro teng' lwete mogo. Jatend piny bende ochungo e tich jata tije mar duol mar KEMSA Terry Ramadhani jotije mamoko mag migawo mar thieth mochung' ne weche kedo kod malaria koting'o Martin Mamae, Lenson Kariuki, Pauline Duya, Livingstone Njuguna, Charles Kariuki Chege, Justus Kinoti kod Anthony Chege. Ruto bende nyakurom gajwang wito oko welo mag jakoma kod jokanyo mag board mayande ochuogi mondo mi ota duol no mar KEMSA. Kata kamano jatend piny owalo Irungu Nyakera kaka jakom manyien mano mar board kod ka jokanyo mag board manyien oting'o Hesbon Oyeko Omolo, Bernard Kipkirui, Jane Masiga kod Jane Nyagaturi. Anto Mutava bende koro oyier kaka jata tije manyien mar KEMSA e yor kojolo. Kwa dhimbele nyakurom gajwang jatenda piny Kenya William Ruto walo mane en jagoro mongirore migawo mar omenda ikinde mokalo kama uthuge ne lemo majatelo maduong' kata governor mar bengi maduong' mar Kenya Central Bank. Kaponi opuodhi welo mare thuge biro kao kar Dr. Patrick Njoroge ma osetieko telo mare mar ariyo kata mar tiyo. Thuge sani en jang'ad rieko maduong' e weche mag budget ne jatend piny Kenya ibiro paro ne thuge yande ogole apis kaka jagoro mongirore e migawo mar omenda higa mar 2019. Kata kamano buche mag mibadhi duto mano itudego ne oduogo wito oko gi ogai mar jomin buche mathurka. Kama chielo medruok e nengo mag modhi nyamburko maduene en mantiere malo mogik ma osetimore thuolo mar dweche 8 mosekalo. Mana kaka dweno koth lero no rameny koro kete ting' mar osuru ma mwandu no medo kete wi jopiny kata bed ni jatend piny Kenya William Ruto to ramo ni onge pek mar osuru ma jopiny onego bed ne yuago. Saa 5:06 otieno ma piny ru godo wuok tich. Duol matayo nengo modhi nyamburko EPRA ne omedo siling 3.4 ewi nengo ma lita ka lita mar petrol, siling 6.4 ewi diesel, ka mauta mar taya ne omedi kod siling 15.2. EPRA ne ogolo lendo no mana thuolo matin bang' jatend piny Kenya William Ruto tieko twak kod jofwambo kama ne owuoyo wi osuru ma ijuogo ewi nengo modhi nyamburko. Kata kamano, weche mane Ruto golo ewi nengo mafuta tuomore kama pok oyangore ni ne oboth ne koso wuoyo. Mokwongo, this 8%
that we are adding is going to give us about 50 billion shillings. It will begin to deal with the problem of roads across the country. Okay. Ei nengo mag modhi nyamburko, siling 18 ijuoge wi lita ka lita mar gero ndara kata bugo kuonde ma okethore. Nyaka sani jonyiewo choko ma ok tin siling bilion 14 dwe ka dwe mar loso ndara ka ginyiewo petrol kod diesel. Ruto bende wacho ni paro mar chik mar choko osuru ma pod ni e nyim od bura. Moko kuom osuru idhi gol oko e modhi mag nyamburko. But what have I done to balance it out? Because I made a commitment that we need to relook, right? I have removed on the same fuel, as we add 8%, I have removed 3.5% road development levy from fuel. I have removed 2% of IDF on the same fuel. Nengo ma ilando dwe ka dwe onge osuru ma iluongo ni road development levy. Nitie mana mar medo dongruok e reru ma iluongo ni railway development levy. E singo mane ogolo kane osero ombulu kuom jopiny, Ruto ne osingo ni obiro wito oko osuru mar VAT. Okang' mantiere chik masani mayango ni VAT inyalo gol oko kata ijuogo e atamalo 16. I think we need to rethink taxation, VAT taxation on fuel. That was the latest inclusion of taxes on fuel. And I think it was very controversial. Ruto bende wacho ni osuru mar VAT ogolo oko ewi gas mar tedo, kama igeno ni oganda biro yudo fungruok e nengo mar mwanduno. Kata kamano, gas bende iting'e nyamburko matiyo kod modhi mag nyamburko. Modhi makata bang' meto mar nengo gi mane otim Jumapil, medruok e osuru mar VAT dwe mabiro pod nyalo medo nengo gi. Ne oganda, luoro ne osebet kata kane pok oland nengo mag modhi nyamburko, kendo ne ging'eyo pek ma ochomogi. Mafuel beche dhi idho, mano gi mwang'eyo, to bech fuel madhi idho no, wajo piny wan modhi dong' kwa inyere. Kaka wajo matiyo e matatu, wadhi dong' kwa inyere seriously, nikech jowuoth ok dhi yie medo bei. Jogo matiyo kod mauta mar tae tedo kod neno kuonde maonge sitima bende koro pek ochomo ka mwanduno ne omed nengo ne kod siling 15 gotongla rie lita ka lita. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi Juang, jatenda piny Kenya William Ruto koro wacho ni singo manomiyo oganda jo Kenya dweche machuok mokalo manomaduoko piny nengo mar gas mar tedo nyaka shillings 500 chop dwe mar 6 koro ok binyalore machiegni. Ruto ne wacho ma e twak manobagi gi ute fwambo mopogore pacho kae kar jot mare e buore Nairobi kama noramo ni ok obidok chien e meto mar osuru ni mayo kende ma piny Kenya koro nyalo dongorego. Tarik 2 dwe mar 3 higani e nyasi mar dhialo joma mine mong'ere kaka International Women's Day manobagi kar bagoro ma KICC e buore ma Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto nogolo lendo manoduogo chuny mine manoyure nyasi no, lendo mar duoko piny nengo gas mar tedo chop dwe mar 6. Ile mtungi mnanunua kuanzia mwezi wa 6, hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. Kata kamano, singoni koro chal ka gima ogore Luanda bang' jatend piny Kenya William Ruto kitayanga ni duoko piny nengo gas e pacho ka koro ok binyalore chop dwe mar 6 kaka no singo. Wacha gas ile tunapunguza kati ya shilingi 300 na 500 ni mtungi yenyewe. Ndio sasa uongeze gas ndani yake. Kama tungepitisha hii jambo kwa supplementary budget June ingewezekana, lakini tulijaribu kuisukuma kwa supplementary budget ikawa haiwezekani kwa sababu ilikuwa inatubidi tubadilishe sheria fulani. Kata kamano, jatelo nowacho ni chenro pod nitiere mar chopo kare singo ne kinde mabiro ahinya to bang' od bura podho budget manyien masani nitiere odundu. The budget, my friend, we are using is Uhuru's budget. The budget you will hold me to account is the one we are discussing. You know, when you have a budget in place, even if you came into office today, unless you go to parliament to change the way the budget is funded, you can't. Ruto bende osingo kete tim maparo mar medo osuru mejuoge wi osara kaka yor siro chenro mar gero ute manego gi ogonyore, achiel kuom singo manochiwo ne oganda jo Kenya e kinde yiero ma pacho ka.
Kata kamano, e kindego ne okolero kama ne piny owacho dhi gole omenda mar siro chenrono ka jofwambo bende nokete tago maliet ewi aguluno. Tunasema kila mfanyikazi atoe 3%. Na sio 3% ya mshahara yako yote. Ile inaitwa basic pay. Si ushuru, ni pesa yako. Lakini unatupatia kwa muda tufanyie mpango ya wale watoto wetu wanaorandaranda barabarani, wengine wao ni watoto wetu wa kuwazaa, our own children, kuwapangia ajira. Sawa? Na hiyo, that's why ni watu waelewe. It is a win-win project. Mabire seche makoro piny owacho medo omenda mitiyogo bad migepe moko e piny owacho kod kar jot majatend piny Kenya ka jatend piny Kenya no biro ramo ni osuru mijuoge pacho ka ok ni malo kaka oganda paro. Our peers, South Africa, Tunisia, Morocco, they are between 23 and 28% of GDP. Tax as a percentage of GDP. Where is Kenya? Kenya is at 14%. Kenya is at 14%. Meaning, we are paying half in terms of tax what our peers in our continent are paying. Ewi chiwo thuolo mag tijene moko kuom dhoudi mathurka, Ruto wacho ni noyiero General Francis Ogola kaka jatend jolweny mathurka kata bang' fwenyo ni notemo geng'o loch mare kaka jatend piny Kenya kowacho ni ma en ranyisi ni piny owacho chiwo tije ka odewo dhoudi mathurka. General Ogola is among the people who went to Bomas to try and overturn my victory. Do you know that? But because when I looked at his CV, he was the best person to be general. I called him and I sat him down. I told him, my friend, you went to Bomas to try and overturn my victory. But because you are the best person to be general, I'm going to give you the job. That is how it works with me. That's why I told you, if a person has the qualification, if he is the best for the job, I will give him the job. Nyakorom Gajuang paro mathoth koro medo nyolore kind jo Kenya inyato kweth magazimio la Umoja One Kenya Alliance kod mano mar Kenya Kwanza e wiro mar Raila Odinga kod Ruto e lap mar tuke manyayo Kasarani to kod nyasi mar komo ma Mukami Kimathi e county Manyandarua. Penjo maduong' ma jo piny ni godo en ni dipo ni Raila Odinga osedonje winjruok gi piny owacho. Walter Nyambaga miyo waler. E chopo mare ik mar mama Mukami Kimathi e county Manyandarua nyocho kete kanyakla gi jatend piny William Ruto kanyakla kod jalupne Rigathi Gachagua. Raila wacho ni ong'eyo ni liet mar jatend piny William Ruto chiegni kwe ka korka kore. Jatend piny William Ruto bende kawo thuolo mar yango ni ong'eyo e kama giko mar ng'wech mar Raila Odinga nitiere. Huyu Ruto huyo nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Yeye ananijua mimi. Kwa hiyo sasa ile akipiga kelele huko mimi naangalia tu. Najua atapoa. Amesema ananijua sana. Na ni kweli. Nasema ananijua, nitapiga kelele alafu nitatuliza. Na mimi pia namjua sana. Na nimemsoma sana. Na kwa sababu mimi namjua sana, najua ataendesha hii mambo yake pia hii yote mpaka na maandamano, lakini mimi najua itaishia wapi. Bang' nyasi mar ik, wuothero gi nyaka ya lap mar tuke Kasarani e kama giduto nyocha gi yore neno piem mar ng'wech mar Kipkeino Classic. Odinga bendo chopo Kasarani ka yogruok margi mar ariyo ka gok gi rado ka giduto gibuonjo. Pinyru chieng' Jumapil e kendo jatend piny William Ruto chopo mar neno adhula mar Gor Mahia kod AFC Leopard ka Odinga kod Ruto yogore mar adek, ranyisi mar jok ma onge kod aginga kata sigu e kendo gima nenore en picha mar owete. Omiyo wige moko odiochienge mathis kata wige moko mabiro kaegi nyaka jopiny ikre ne romo moro maratipo, awachi ni maratipo madhi kelo kanyakla migosi Raila Odinga kod jatend piny William Ruto. E agola moro Nyayo Stadium ginenore ji adek, Ababu na Mwamba, William Ruto kod Raila Odinga chal ka gima gibilo wach en mana ni gima giwacho to pod opondo ne oganda. E penjo maduong' moganda ni godo
en ni romo mane monuore bin nyando doke wange e koso ja pedho senego mwanda Edwar. To ang'ono momiyo seche magi timore to jogo mantiere gi jakom ok nyalo wacho ni migosi Kalonzo ni ng'e ni wan e ng'wech kendo kiny wawuok ga wadhi Kirinyaga. To ang'ono momiyo ndugu Eugene Wamalwa ok nyal nyis ni jo AFC gi jogor gocho to jakom dhi bet kacha. Omiyo ibende hakikisha ni in kanyo kaka mfuasi mkuu mar jo AFC Leopards. Janon siasa Kevin Osido ni kod paro mane wi wachno. Joma nyaka hinyre kae to gin jok ma nyinge gi dongo. Mokwongo en migosi Kalonzo Musyoka. Mar ariyo en jatelo mama Martha Karua. Mar adek en Jeremiah Kioni. Mar ang'wen en Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Mar abich en president marwa machon miluongo ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tawacho kama nikech gibende ging'eyo gino matimore. Ok ni samoro gibwogi abwoga ni mosruok nende odhi mobet. Ang'ono momiyo jakom nyalo donjo e bura ka president osedonjo mobet. E ka jo od bura to ni kod kaka gineno romb Raila kod Ruto. Jogi to kaka nawinjo ka babocho nong'e Ruto be ong'eyo baba. Jogi ong'ere nikech jogi osetiyo kumoro achiel. To pod ginyalo tiyo. Ok rule out ni ok ginyal tiyo. Nikech sani as we speak Ruto needs baba more than baba needs Ruto. Kata kamano, moko neno ni Ruto ema dhiga kama Raila nitiere mar lombe. Bang' opira kopira, jibiro to mosore. Kata coaches maseche moko bare wach kabisa maseche moko ginyalo kata na chalo joma nie sigu. So ma is part of politics. There is nothing strange. Nekane Raila Kamolo Odinga odhi liel mar Mukami moso William Ruto ok en gima rach. Aparo ni dobedo political bad manners ka Raila nodhi kacha to komoso William Ruto. Wapenjo ka bende rom gi kelo liet ne jalup jatend piny Rigathi Gachagua to kod jodito mag Azimio. Jalup jatend piny to goya dhoge nikech en kanyalo wacho gi dhongere he has nothing to lose. Nikech en gi office ma bende osemiye portfolios manyiso ni joka be penjore ni to kiwacho ni in jatelo mana mar shareholders to wabende wa contribute e kiti mar pesa mutimo godo dongruok e Kenya ka kara wan to wan ng'ano gini. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Koramga jongan benda penji ma Walter openji kanyo dipo ni nyando doke wange koso ja pedho senego mwanda Edwar ari adik auchana no kabende wantiere mbui kanyo nyiswa ni paro mari en mane kotenda giro ma jotelo gi pani mabiro mana bang kabende ntiere weche mag ng'anyo madhi mbele ngima bende pod bende matek ne Uganda jo Kenya paro koro nyuolde mopogore mapachi chenro mar Oimore wadhi mbele. Jatend piny Kenya William Ruto koro kwayo ng'uono ewi tho mar ji e gwenge mag Shakahola. Ruto kanyo idayo dhoge gi jofwambo wacho ni kaka jatend piny Kenya tim ma Shakahola ok owinjore timre kata matin. Osingo maneno ni onon wachno e yo makare. I am taking responsibility that as president, this should not have happened. And certainly, some people who are responsible for this failure on the part of government will have to give an account. Because it should not have happened when we have all the agencies. We have our intelligence, we have our CID, we have the chiefs, and all the other people in the whole of that ecosystem. This kind of thing should never have happened. The promise that I am giving to the people of Kenya is that we will get to the bottom of this matter. Koramga juang doho ma Mombasa ong'ado ni bengi mitudo gi wang jowi mar jadolo Ezekiel Odero mar kanisa mar New Life ibiro medlor kanonro pod dhi mbele. Jang'ad bura Olga Sewe osiro ng'eto manogol juma mokalo manogol gi doho ma Milimani e kaunti ma Nairobi ma bende ne dwaro mondo mi medlor bengino. Doho nowacho ni aguch bengigo mar 15 kod wang jowi no pod ibiro lor ka okinde ma jadolo Ezekiel koro ikwayo mondo mi ochwal kwayo mora magen go e doho ma Milimani ka jadolo no to koro yiene dhi mbele gi chenro mag lamo e kanisa ne. That for purposes of Section 362 of the Criminal Procedure Code, the impugned order ought to have been challenged by way of revision before
High Court at Nairobi, I must refrain from commenting. The orders that commend themselves to me and which I hereby grant are as follows. A, that other than prayer G, the rest of the petitioner's prayers in the notice of motion dated 3rd May 2023 fail and are hereby dismissed with no order as to costs. B, the second application dated 8th May 2023 being misconceived is hereby struck out with no order as to costs. So that is my decision. Ateri County ma Kisumu nyakora mgajwang tendo hospital ma Ramogi Oginga Odinga koro wuok oko kendo loso ewi tho mar achiel kuom jotuo e kar thiedhno. Mabang' tipo moro lorore e mbui manyiso tho ma jatuono ka bende ji ma iwinjo duondgi e tipono seyo jochiw thieth kuom keto nyao kendo ma okelo tho mare. James Okoth nigi lerno koya e County ma Kisumu. E tipo mar video manyo maki gi jago moro e osiptandno ma Ramogi Oginga Odinga, duol mawuok kanyo temo lieko ni miyo moro nyo wito ngimane kaluwore gi nyau mar jochiw thieth e osiptandno. Mama nitogi na tiye katwangizo ukatuni laktari. Mama nitogi na tika. E tipo ma okelo ng'ur e kind oganda mane oromo kode e kor mbui, gino mabende ne okelo liet kaluwore gi kit chenro mag thieth e kar thieth maduong' ma kaunti ma Kisumu. These hospitals should be disbanded and everybody to go home. Ne ochuno jotend osiptal wuok oko kendo twak gi jopiny e wi gima ne nyalo kelo tho mar jatuo. Kane wang'iyo malong'o to Josephine ne nigi gimiluongo na anemia kata remo madok piny. Ginyalo ga dok piny to king'eyo gimomiyo dok piny. To nyo wa establish ni remo no nyocha dok piny. To remo no eventually lead for heart failure. Dundo ne dok bedo mayom to or lead to her death. Josephine Akoth nyonindo to gino yudore e social media to weche mano wache social media gin miriambo te. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Kisumu, Laktar Gregory Ganda, bende no kwedo tipono. Gima wadwa kwero jowa ni false information is very dangerous. Ketho nyingo hospital mono ji mangi shida biro hospital. Kapok ikawo gimoro ti spread nyaka confirm ka nitie adiera kose it is false information. Anyola mar mosenindo mabende oseangore kaka Josephine Akoth Ogola ma jahigni 25 kotelnegi gi min mare no kwedo weche mane owachore kotenore kod tho mar nyargi. To kenda chayo ng'ano manyogolo gine yamo. Ang'anyo moneno na adiera mar wach tho kapok ogolo gine yamo. Gina kwedo kabisa kaka min nyathi. Kendo litna kabisa ni nyathina nyotho to jomoko oyudo yo mar loso go pesa. Gilero ni Josephine Akoth ne ochopo e lwet laktar mane otemo chiwo thieth kar nyalone. To daktari obiro to chuone pi, then omanyo oxygen oketone. Kaito dwaro oxygen maduong' manyo wadhire go nyake ultrasound. Nyo ayudo daktari maber manyo rwakowa. Magik mawachore ni jogo nyo omiyo Josephine otho, mano gima akwedo kabisa. Kata odoko ni ler makama ochiw, pod nitie penjo mar kabende jatuono nyo kony mapiyo kaka nyo chopo e osiptal kose oyo. Bende penjo en ni, gima dinyo mi jopiny mamoko ka okang' mar goyo koko kendo chwalo ng'ur margi ne jopiny ewi kaka nyota chenro mar reso jatuono. James Okoth, Ramogi TV. Korom gajwang' dakika 22 bang' sadek mar otieno chenro eno Oimore naro hakika ne miyo pachi kotenre gi weche gi manyien chenro ne nyakorom gajwang' aneno ka oganda medo golo pach gi paro pogore ka hangna gwel matin kapok wayueyo. George The Hunter wachoni en tire kodwa e chenro oketo wang'e Ramogi TV. Jarado Tito wacho kanyo ni en Ramo line en kodwa e chenro kanyo gi nyako guta iluto gikete mana ka Ramogi TV. Antiere kanyo gi pacha Jackson Mboya wachoni okomora ahinya gi mosruok makamano gi kaka jogi osebedo kochako osebedo karomo. Wacho ni ngima sano idho bedo ni ntiere joma koro kedo ne oganda mondo mi onene oganda oyudo ngima makare kaka no singnegi. Kan Elfik to nyisowa kacha ni Mwanda nigi tong' kuome chiegni make mano pache. Wycliffe Odiwuoro Lo
wacho ni Ruto kod Raila okel mana kwe nikech kwe makelo mor ne oganda kendo en osiro tiyo kanyakla ma jotelo ariyo go Nyakoro Mgajwang kae to Peter Otieno kantie Zambia to wacho kanyo ni hembe oko mor ahinya nikech ne pod ogeno ni nitiere weche midhi losi mondo mi jakenya odag makare. Beno Pio wacho ni nitiere Eldoret Uasin Gishu County okodwar mondo Raila Odinga omosre gi Ruto nikech oneno ka Raila mane kedo ne oganda jo Kenya ka gimosore oparo ni ngima pod dhi bedo matek. Mary Odhiambo wacho ni en bendo se check-in kaka pile wuod Nyarsek aneni kacha wacho ni nitiere kodwa e chendo kaito Vincent Yois wacho kanyo ni ento siasa okuongone kendo kia pingo wach mosruok manotimore kumano en osiro tiyo kanyakla mar oganda go Jojo Kaka to wacho kanyo ni en bende higni 5 ng'eny ma ok wanyal bedo oko kaka oganda nyaka giko. Wacho kanyo nikech bang' piem to en tich omiyo koro joluo wadhi urumos mondo mi watigi piny owacho. Mano Jojo Kaka ogolo pache kanyo. Ongwe Junior kantiere Sondu wacho ni en bende kong'iyo wang'e kendo go tarubin malong'o oneno ni machalo ohala. Wacho ni aora koro sedoke wang'e jopiny oikre ngia matek mbele kagiri 2027 kata higa mar 2027. Mano kanyo pach Ongwe Junior. Nyakoro Reme to wacho kanyo ni entiere Machakos County kaluwore gi romo ma jakom gi jatend piny Kenya William Ruto wacho ni en okone rach mora mora kata wacho ni omor ni mar Kenya duong' mohingo wan waduto to winjruok ber moloyo gwandruok kinde duto. Mano Nyakwar Oreme. Nyakoro Mgajwang anyisi ni paro ler kaka wuon oganda golo pachgi yo makare. Nora Hawi to wacho ni mos no chal ka gima chiche matin kaito Victor Marcia wacho ni nitiere Lego Karapoli nitiere kodwa chendo David Chepchep to wacho kanyo nitiere game Kanyakota. Pastor George mano kantiere Rodi Kopanya mano mar Rodi Jesus Fellowship kantiere kanyo gi Jesse gacho nitiere kodwa chendo Nyakoro Mgajwang mayo matin kwa duogo wantiere kod mathoth med chwalo pachi karia de kaucho no ka bende wantiere mbui kata Ramogi TV waduogo bang' yo matin ma heno Oimore. Nitie wang' marwako pi Kanyaboli to nitie wang' magolo pi Kanyaboli nikech nam nyaka bed marwako magolo koro magolo kacha nodinore. Jodak maluora mar nam ma Kanyaboli ni kod yuak ni nam koro semuomo kendo pi lak nyaka yalora gi. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 3820. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A
prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. New episodes now available on viusasa.com. Machiegni kendo nyakoro mgajwang ero kamano kuom medo kete mana ka chendo mar Oimore wanje mari miero mar RAMOGITV wadhi mbele gi weche manyien. Ji auchiel wito ngimagi masira mar apaya manyotimore Sachangwan molo otieno mane piny orugo kawuono. Ji ariyo ne oyudo hinyruok kendo gidhi nyime gi yudo thieth ka thieth mamolo kaluwore kod jowuoth jariembo mar nyamburko no ne obayo kendo bang' break bedo kod ng'ikruok. Jatend thieth mamolo Susan Onjiku oyango ne joma no tere osiptal no ne kod hinyruok mopogore opogore kendo gimedo yudo thieth. Nyamburko no nowuok Malaba kadhi Nairobi. Kumachielo bende ji ariyo wito ngimagi ka ji adek mamoko yudo hinyruok kaluwore gi masira mar apaya manotimore e apaya maduong' ma Eldoret manojuko trailer kod apiko e chiro mar Cape Karen e kind kaunti ma Kakamega kod mano ma Uasin Gishu. Nilikaa nakaa nyuma yake, kaniambia ni breki. Kamwambia aita irudishe hapa kwa wall, ikuaruze tu hiyo na hiyo speed inaenda, tukiruka mapambo ita nini. Wakati niliangalia mbele nikaona hakuna gari, kamwambia irudishe katikati usikoe hii hapo side hapo kando ya nini ya pavement kwenda nje. Hapa shida ni kifua. Kizile inaonyesha mbavu imevunjika, siwezi amuka. Na penye ninajisikia vibaya sana ni hapa kwa pelvics, ni kama hii side ya left, sijui ni kama ni kuachana imeachana. We received 13 casualties. Unfortunately, one died while receiving treatment at the outpatient department. We have currently 12 admitted in the ward, 8 men, 2 women and 2 children. They are stable, but we are going to refer to the child. He's still unknown. We are still trying to track his relatives. Parmogajwang podi paro ni ntiere paro mara ndoso sach jotije. Giatamala dik. Kana benya chan piny Kenya William Ruto wacho kanyo no dhi konye gero ute mabende biro yudo bang'e higni moko 10 kama mabiro nyakoro mgajwang. Kotenore kod mano riwruoge makedo ne ratiro mag jopuonj KUPPET kod mano mar NAT kachiel kod mano makedo ne ratiro ma jotije ma piny owacho kaunti ma Homa Bay bende koro koko ka koro kwedo paro mar chik mageto ndoso sach jotije piny owacho gi atamala dek ka itero e chenro mar gedo mag udi manengo gi oywe pacho ka. Giwacho ni ok gidich kod wach udi ma iwacho ni ibiro gere nengo ma oywe kagikone gima gidich go en meto mar osara mar gere. Riwruogego okone sirikal mondo mi owere gi paro mar biro ndoso osara gi atamala dek kagiramo ni poni paro mar chik no puodhi to gibiro luongo ng'anyo mar akwede. Bende gikwayo jod bura e pacho ka mondo mi kik yie kal paro mar chik no. Wawacho maber kaka jopuonj ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono ni ok wamor gi sirikal masando jopuonj kendo masando jopiny. Kendo ok wabi yie nikech jopuonj mang'eny oseng'ad pesa kuomgi machopo % maromo 56. Ok wabi yie ni chak ing'ado pesa moro amora kuom japuonj. Jopuonj gi bende nigi udi, gin gi loans mang'eny magi service. Dipo ni sirikal otimo gino gabach gi, to wabiro dhi e ndara kaka jopuonj ma Homa Bay te. Persip marwa nong'ad medical allowance nodhi to nwaling'. Gichako giduogo gi pesa moro mar retirement makoro wachulo 7.5%. Sani giduogo gidwoko 3%. Wan ok wadwa ute. Gima wadwaro sani e ute wa kaka jopuonj, wadwaro chiemo e mesa. Puonj ma Kenya kawuono ng'ato ka ng'ato chamo atamala achiel ewi adek. Nikech loan olo agog jopuonj ma kapo nono nochako ng'ad pesa machielo. Te ang'isou ni jopuonj madhi osiptal dhi osiptal, madhi tho nikech kata pesa modhi ng'iewo nego kata joode chiemo bibet maonge. Kasani mok wanyal nyaka it is now 7 years kapok omedwa msara
tichaki ikaw msara matin ma wan go no ichaki nduso 3% mare. Dongu neno ka jotich ok bibiro tich nikech pesa maginyalo idho kata piko kata pesa maginyalo chulo go house rent onge. Imago mag thieth Nyakorom Gajuang rawere 98 manie kind higni 10 kod 19 yudo tuo mar ayaki juma ka juma e piny Kenya kaluwore kod nonro. Bende achiel kuom nyiri 5 mantiere kind higni 15 kod 19 osebedo kod nyithindo kamoko to yach kendo rito konyore. Piny ngima kata piny Kenya geto tieko tuo mar ayaki ema oiu kachiel kod lwenje mag kit chwech mar ratiro mag nyithindo manyiri kochopo higa mar 2030 e bwo kampen mag tiso ni Triple Threat Campaign. Judith Omondi nitiere notwak kod moko kuom rawere ma osekale midhiero gi kendo miyo walerno e yo machal kod ma. En nyako matin ma jahiga 23 e hike mar 19, nyako matin Meridian ne osekalo e tembe mathoth, ne oseroch ratiche dinuoya. E klase mar 2 ne osechako chiwo dende mondo mi oyud gigo ma de okonyre godo. It was even kanene class 2. Life ne tek, ionge kalam, idwaro gik ma ionge godo. So, kanye ma alafu ing'e ntiere ji maduong' niga i class nyaki yudi. Mong'eyo ni timoga kamae mondi tim kamae. Koro gibet piny kodi gipuonjore kodi. Kionge go kikikos, tidhir ng'ane notimona kama momiya, in be odhi miyi. Meridian ne ni kod chuny mar somo. Mak mana ni nok mar omenda ne omiyo wegi e klas 10 kendo oyudo keny ma omondo. Bende ne oyudo nyare ma okuongo ka inja higa 19 bang' yudo tuoche moko mag nyeye ma okoni dine ogeng'o poni nomiye thuolo. Koro ing'e ni en nochulo naga school fee nikech abiro ire, otimo na shopping, oduoka dala, to miya nyaka 1,000, at least 1,000 no oroma somo matin. Koro gini odhi makochopo koro form 2 kae ikore kanyo. Oleme alafu osuggest na inbe ni kar mondi sandri kama dongi bia monda timra nadi akendi. E chandruok duto manyako matin ni osekale, oyuak ne jonyuol ne kuom jwang'ogi kendo keto gi dak kod ji ma opogore ma okoni ne osume timo timbe ma osedak ka oyuago yang'e. Aneno ni dak somo dan bedo gi opportunities mang'eny sana nikech for real life sani purpose ema wuoyo. Kora regret bedo ni noka somo. Sigana mar Meridian en mana achiel kuom ngima mar rowere manyiri ahinya to ma odakie gwenge ma ongore e bombe. Riwruoge ma opogore ma ok mag piny owacho kaachiel kod duol makedo ne tuoche mag nyeye National Syndemic Disease Control Council osebedo ka chwalo kampen e piny Kenya mangima e gino mag yango kaka Triple Threat Campaign e kedo kod tuo mar ayaki, iye ma ohiu kaachiel kod lwenje mag kit chwech marocho ratich nyithindo manyiri. E lipot mane ochiw kod duol ni, rowere 98 manie kind higni 10 nyaka 19 yudo tuo mar ayaki juma ka juma e piny Kenya. Bende higa mar 2021 e kwan duto mag mon mane yach, atamalo 21 ma en ji 317 644 ne gin rowere manie kind higni 10 nyaka 19. E kar dak ma Embakasi North kama ne oterie kampen odiochieng' ma kawuono, oting'o atamalo 5 mar rowere matindo mane ogamo kute mag ayaki e kaunti ni ma Nairobi. Piny Kenya geto tieko chuth midhiero 3 gi mag tuo mar ayaki ma igamo e kind rowere, iye ma ohiu kaachiel kod lwenje mag kit chwech marocho ratiro mag nyithindo manyiri kochopo higa mar 2030. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi mbele Nyakorom Gajuang ero kamano kuom medo kete mana kera Ramogi TV. Wayudo ni jodak mawuok e gwenge mane aluora mar Makanya Boli koro nitiere kod ywak ni nam koro osemuomo. Rageng' mage kendo mano keti mondo mi odine kendo koro ketho ne gicham. Kethruok mar nam koro rocho chenro mag lupo. Apaya kethore ka jodak bende koro yuayo kwayo piny owacho mondo mi okaw kenge mapiyo mondo res ngima mag jodak mag gwenge ma oluoro nam Makanya Boli. Gwenge kaka Kadenge kod Kaugagi ma ogo tong' kod County ma Siaya bende koro chako yudo pek kama koro chunogi mondo mi gichak golo cham kata kapok giikore. Ka ndara ni nene konyowaga wapo ka gini obwogwa ka mandara ni omuocho odiochieng' achiel makoro pi odok manyala yote. Koro wadwaro mondo yo wanwang'e yo madikony go ndara ni mapiyo ka pod gik moko hinyre mang'eny.
pigni wadwa ni mondo dine pio nikech dhok kaka dhok modho onge dhok gine pio lokre uchido kabisa makadhi kata kimtumo piti do ka gimodho pi makoro iwinjo na kakai. Nitie wang' mar wako pi Kanyaboli to nitie wang' magolo pi Kanyaboli nikech nam nyaka bed mar wako magolo. Koro magolo kacha nodinore kokelo yugi mang'eny kod kuoyo kod kite koro ne tek. Nitie gik mang'eny mokethre nikech kam wachung'ie ni chinga kod achwich koni ema nitie puothe jolokani kod jolokani opuro tiende kocha, jolokani bende opuro iye ka nitie sembni madongo to koni ema nitie kata farm mar investor miluongo ni Indian. Koro mago duto gin waterlog, pi osepong'o gigi duto. Ndecha odhi ariyo. Moro nyocha ka apidho, moro nyocha sochuoyo, baso doyo, oganda ng'eny gine nyori kachi gine dwe mar auchiel ni apudho oganda. An gi nyithindo makiye. Ma wuon gi notho. Kaka timrago onge, min gi be onge. Kono mga jwang nyono taika paga ngwen chieng Jumapil ne piny ngima dhialo jomamine. Sinema bene dhialo minego moko kuom minego ahinya to mago ma hikgi oniang' pod odak e ngima matek kendo gigo matawo ngima dhano machalo kaka chiemo, lewni kod ot bende moko kuomgi onge go malong'o. Midhiero mar oula bende en achiel kuom mago ma oseweyo deye mathoth gi pek. Jafwambo marwa James Okoth miyo walere wi midhiero ma juko moko kuom mine ma hikgi oniang'. Waromo gi Respa Margaret Agola, ma jahigni 80 e dalane. Kaka miyo mong'ere kuom mbola mare, orwako ae ode. Chal mar ot kata kamano, chalo manywaso mbolane kama e mor kendo kowe nyaka e ulalo mar paro. Paro makidek chwalo ne dang'ni mag paro. Midhiero mar oula ne owe gi lal bang' budo, nyoso kendo ywayo lop ode. Wiye pok owil gi odiechieng'no. Odiechieng' ma bende noweyo thoth jogweng' maonge udi. Tende mana kete ndo kama odhi. Onget kawe mesa kadhi dwaro kiny ka piru ka kori ng'iyo. Onge. Kubni mana kete pie ko sito kachacha. Pio dhigo. Aneno tabu gigo dhi mang'eny. Kata yien mana kete ot motwo ne pio dhigo te. Kiny neno ariyo kech chakru kiny nyako dhiambo nyaka kiny. Kama kori chiemie be onge. Rose Ogalo bende nigi midhiero machalo kamano bang' monjo ulawe maonge gi kar dak. Gino momiyo sani ojote od nyieke mane osenindo. Kamano osetimore madar kama ng'ichno, tadhi od nyieka ema koro adhi ajote. Odata adare nikech ng'ich kod koyo kod suna nega. Kata obedo ni en ratich oganda duto mar dak e ngima makare, kalure gi katiba kama oting'o bedo gi chiemo, lewni kod kar dak. E yofunyo Jerusalem, picha opogore. Gilero gimomiyo kata chiemb kony ma piny owacho osiko chwale gwengego ok chopnegi. Kikele tikele senta funyu. Senta kuro okwayudu nikech mion mon matinda riyore to yi. Kaka romni ok dadhi ayi amen makaw chiemo gi thuon. Gimikaw gi thuon sani oinga. En amen inine mango mi. Kata nyocha kele. Kendi kele ofunyu ka. Kan ngama dhi omna onge to joma dhi ino ka jomoko ywak no duogo nono. Gilero kit kony mane gigeno yudo e kinde ma oganda e piny mangima hingo e odiechieng joma mine. Kendo gin gigeno ni kwayogi biro yudo duoko machiegni. Umiya kama ninde maber, achiemo ayudo maber, kalamo go Nyasaye to koro podi nyalo ng'eyo kaka tera nikech en wuon waduto. Akwayo oganda masani kata jo Kenya, gigerna ot. Gimiya gima umorage e odno, kech aonge onget. Ka gisemiya gima umorago, to gichiemo manyalo chamo. En kanyakla mar piny owacho kod oganda duto mar kawo ting' joma hikgi oniang', gino ma bende ok oseketi e lai manyime. Kata kamano, e kinde ma oganda duto paro kendo hingo joma mine, geno nitie ni kwayogi ibiro duoki. James Okoth, Ramogi TV. Wan wabiro go kinyi wadwa ni wapethi. Wayudo ka imuko stondewa. To koro wakia gimomiyo ni imuko stondewa.
to osuru to wagolo pile pile. Johala machiro ma Kibuye obedo gi ywaruok ewi kaka ochan chenro mar chiro no. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Machiegni kendo nyakor Mgajwang korateri e mago hala. Johala maloko kata maloko oko mar chiro ma Kibuye. Mayudre boma ma Kisumu norocho chenro mago hala oko mar chenro no kata oko mar chiro no tok bago ng'anyo. Matende chiro no kaluwore gi muko makuonde gi mago hala okinyi makawuono. Giwak ne tende chiro no ne okomiyo gi thuolo moromo mano mar dar oko mar chiro no kendo siemo ne gi kuonde monego gilokie. Gino bende giwacho ni norocho yore gi mago hala. E kinde go chenro mago hala e chiro no to ne odhi nyime kaka pile maonge ng'ikruok kata rochruok mora mora. Johala ma uso e chiro no ywak ne jowadgi ma uso oko kate gi ngapaya mayudre alwora mar chiro no mondo mi odar ous e chiro. Wan wabiro go kinyi kwa dwani wapethi. Wayudo ka imuko stondewa. To koro wakia gimomiyo ni imuko stondewa. To osuru to wagolo pile pile. Every Saturday wagolo 100. Sunday wagolo 100. Weekdays 50-50. Koro wakia no osuru gi Kagi wacho ni ma ok chiro ka chiro nitie ga insiders the outsiders. The leader is big insider. Wakia ni atini leaders wa mane wa yiero. Stonde kuonde gi usa stonde duto te. Idwa teri stonde ng'ato makiny ka ng'ato biro yuani opa. To ne wawuoyo kodgi mos ahinya ma kendo space ne wamiyogi mondo giloke. Koro akwayo ni mondo ging'uono wan gi spaces chiro pod duong'. Jomtumba te jo ala mara jodonjie mondo joriugi maradi. Achiel. Yudo ka maradi. Jotim gi mara adi. Narodong nono owe geng'o ne ji. Jomtumba tugo lweny kodwa. Ni oginyal wuok ni dhoge kanye ma pesa nitie iye kuonge pesa. Nyaka sama wuoyo kodu ni wasepogo joma ne wagolo loko kata mwakele chiro. Adwani mondo wadhi gi nyo radio Ramogi mondo dhi one kama wamiyo johala go mondo loke. Onge gabori e chiro. Kwaya kanyo nyakoro Mgajwang manda matin koya Kisumu Teresiaya. Governor Masia James Orengo koro singo ne johala ma usenge ni mwandu mano mage ko jochoko osuru ma county ibiro duoknegi kabende osuru ma ijuo gi ok bi medi. Orengo manero moko johala ma usenge bende ne ogolo chik madaro jochoko osuru ma osebet kayuare kod johala. Osuru ka osingo ni stand mar nyamburko matingo jowuoth ibiro gero usenge. Okang' makamano koro biro bang' ng'anyo mane johala go bago jo mokalo kaka ne gikwedo kang' mar medo negi osuru kendo mayo gi moko kuom mwandu magi uso. Johala go bende ojiwo mondo los riwruoge matend county no koro biro tiyo go e chiwo negi omenda mag hola magi nyalo dongo go ohelni magi. To sama biro kwa waziri mar finance, waziri mar trade.
ni gik manomak osenge. That was one of the complaints. No maji gik moko. Kora kwa ni gigo duto mondo duokgi. Mar ariyo, nitie weche jomancha ne kawo kuom ji osuru kae. Chakre kiny gokinyi adwaro jogo mondo golgi nikech nitie seche moko ma gik moko osedonjo kamoro tineno na wang' ng'ato to kiseneno wang' ng'ato kata kotimoni maber to koro ok ine berno. E financial year machakre after June mondo wang'iew lo kendo wayud resources mar gero bus park. Kendo chabe awuotho ga kae tineno jowagi ng'ado matokni kodi to bus park to adwaro group moro motegno adwa ng'e kaka operate niwach the next financial year abro bedo mama pesa. Aketo nu pesa moro kanyo tadwaro nobedo kamiyo jo usenge kamiyo kaka $1,000,000 tadwaro no rotate kuom ute. Mane momiyo chokruok winjruok bedo kanyakla to giketo iluongo gimiluongo ni regulations ka cooperate bro miu pesa no mapiyo kata bro delay. Wawinjore? Kwa sianya kwa Ramogi wang'ie mago motuche kaunti ya Migori. Jopur mag niang' e kaunti ma Migori dwaro mondo board manyien mar kambi mar Sony oketo kenge makare mago mag noni gope jopur ochul mapiyo. Kabende koro gidwaro mondo chudo mar niang' otime thuolo mar jumbe ariyo mana kaka itimo e moko kuom kembe ji giwegi. Jafwambo mar Migori George Juma miwa report no koya e kaunti ma Migori. Juma ma okalo board no manyien mar kambi no mar Sony ka otele ko jakom margi Jared Kopiyo ne obedo kod bura margi mokwongo kendo timo limbe e migepe mopogore e kambini. Bura mokwongo ni obire kinde ma jopur bende osebedo kadhiro kambini mar Sony mondo koro chopi dwaro gi mopogore ma oting'o chudo mar gope miyo jopur mbolea kaachiel kod mamoko. Ndalo machon niang' ne dhi maber kabisa nikech kambi noketo wan ne gimiyo farm inputs, ne gimiyo mbolea, ne gipuronwa, ne giyoronwa. Itiere challenges mang'eny mantie to the future is bright nikech according to brief miwa kawuono lak masin sani rewni. Koro an gima nyalo wacho ne ogandawa jo Awendo, jo Migori, jo Kisii, jo Masai gikel niang'. E seche ma koro jopur gi oketo genogi kuom board ni mondo kolo kel lokruok e kambini. Moko kuom gigo eko magidwaro mapiyo mondo koro tim kod board ni en loso weche mag chudo mag niang'. Chudo mar jopur ni chien nyowuoyo ka sani pod ichulo mana niang' moro bet as far as last year manyaka sani pok ochul. Jopiny negi shida ka ng'ato dwa bedo ni pok ochule for all those months. Koro at least obro kawo niange utero kaminya chule in a week's time mondo miyo ne kako nyalo konyore. Koro board obed piny mondo iki kaka nya chul jopur. Bro keto kanyakla kaka directors ka achiel gi management mondo wang'e ere kaka chudo nyalo bedo e wang' sa. Watemo ni kabet wagiki thuolo mwanyalo chulo kata bang' dwe ka dwe to chieng' moro ka Nyasaye ogwedho watu wachul kata bang' juma ka juma. Ka opogore kod chudo mapiyo, jopur gi bende dwaro ni kambini mar Sony bende koro med bech niang' kaka mokum kembe mag ji giwegi osemedo. Uneno ka kembe mamoko mantie bathwa ne osemedo kata mana tan cost per ton to over 5,000 to Sony Sugar to pod oketo mana siling 4,000 gi wiye. Board mar kambini mar Sony e kinde limbe margi e kambini to ne ochiwo ywak margi ni kambini ok osebedo ka niang' ma oromo. Gino bende koro osemiyo kambini ok nyal rego maber mondo koro mani yudre ma inyalo chul jopur. Ma ok nyal timore ka waonge raw materials gikelnwa niang' mondo wanyam to wawinjre kodgi e mpango mar kaka wadhi chulogi e wang' sa ma ok odeko kaka osebedo ka dekoga. Jopur mag niang' osingo mane tiyo kamoro achiel kod board ni matayo kambini mar Sony mane kambini koro bedo makare. George Juma, Ramogi TV, Migori.
klab mar Nzoia Sugar poniko thuolo mar kawo lig maduong' pacho ka bang' ndiko duoko makare. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Riuri kodwa chieng' tich ariyo ka wadhialo wig muomruok mar remo e piny. Dr. Lavenda Otom mar Equity Afya Kisumu CBD kod Kondele biro riure kodwa e chenro mar penj laktar ka okonyowa e ng'eyo matut kuom tuo mar muomruok mar remo mana e penj laktar. Sapar gari odhiambo kik bai. Jishindie Smart TV kwa shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa games za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for person under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo, diekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo kenge makare e wi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711-087-000 and visit us at any KCB branch countrywide. Epa utuke nyakor magajwang jatend piny Kenya William Ruto yudo report mano mar dwaro mar Kenya kachiel gi pinje mag Uganda gi Tanzania bago tuke adhula mag AFCON higa mar 2027. Ruto mano otelo gi jatend migawo mar weche tuke Babu Namwamba kachiel gi jatend riwruok mar FKF Nick Mwendwa osingo mar bero lwasi ne dongruok mag tuke kachiel gi mich. Algeria, Botswana kachiel gi Egypt gin mago kuom pinje mabende osechwalo dwaro margi mano mar bago tuke mag AFCON. I am happy to announce today that we have joined our brothers and sisters in Uganda and Tanzania in mounting a joint bid to the Confederation of African Football for the opportunity to host the 2027 edition of Africa Cup of Nations, commonly known as AFCON. None of us has had the opportunity of hosting this important continental tournament before. We hope that our joint bid will motivate all our sides not only to qualify for the 2027 tournament, but also excel beyond previous achievements by our individual countries. Etuke magadhula lig maduong' pachoka KPL Bidco FC noloyo club mar Ulinzi Stars gondi adek kuom nono tugo no mano bagi lab Makasarani Annex. Samuel Ndungu no keto Bidco mbele bang' yudo gol mare dakika mar 18 kapok omedo mar ariyo dakika mar 32. Bang' jotugo wuok e yweyo Ezekiel Okare no medo ne Bidco gol mar adek dakika mar 68 ka points adek chwalo Bidco nyaka thuolo mar 13 ka Ulinzi Stars omako thuolo mar 8 gi points 44. Etugo machielo nyakor magajwang' mano bagi lab Makasarani club mar KCB no wuok amodhi nono gi nono gi club mar Sofapaka. Today we've won 3-0. I think what we've been doing in training is paying, but we need to score more goals because we are creating so many chances. But we'll keep working on it until we reach a point where we can score without struggling. Maoni yangu ya leo mimi naona game ilikuwa tu sawa, isipokuwa tu ni individual error ya first half Glenn hizo, na naweza sema second half pia ya goalkeeper, but naona kigame naona tu ilikuwa iko sawa, hawaja tuzidi na mali kokote. Mago magof nyakor magajwang' team mar Joseph Kagicha mabende no tingo jotugo adek mamoko no bedo joloch tielo mar 4 mag tuke golf mosir gi bengi mar KCB motesini East Africa Golf Series mano bagi lab ma Kenya Railway Golf Club. Joseph Kagicha bende mano bedo jaloch e kinde jotugo duto mano yuore tuke go ka James Karuga,
nobedo jaloch e kidieny mar jowuoyi bang' yudo points 3-7. E kidieny mar Keini, Perpetual Onjiru nobedo jaloch bang' yudo points 3. Tim mar Kagicha notieko points 5 mbele tim manotelne gi Jofriego mabende nong'ado tiko mar yore finals mag tuego ibiro bagi alap Makaren Country Club dwe mar 11. Series. Kolmoga Jang Club mar Nzoia Sugar pod nitiere kod thuolo mar kawo lig maduong' pacho ka bang' ndiko duoko makare tukegi 3 mokalo. Odiochieng' manyoro e alap ma Bukungu Stadium, County ma Kakamega, Club mar Nzoia Sugar noloyo Kakamega Homeboys gonde 2-0. James Kibande noketo Nzoia mbele gol achiel bang' loyo dakika mar 53 gol no manomiyo jo Sukarigo mijing'o mar yudo loch. Dakika 8 bang' yudo gol mokwongo, Nzoia nomedo gol mar 2 kokalo kuom jatugo Hassan Beja. Points 3 keto Nzoia Sugar e thuolo mar 3 e chung' mar timbe gi points 60 points 3 tok Gor Mahia momako thuolo no mar 2. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama bila major injuries. Sasa mechi imekuwa nzuri na Nzoia wameshinda kiwalali. Ukiangalia kipindi cha kwanza tulipata nafasi nyingi hata kuweza kuzitumia vizuri, lakini kipindi cha pili out of individual mistakes wamecapitalize na wamefunga. Game iko nzuri, lakini first half tulianza polepole kidogo, juu opponent pia walikuwa wakapata chance kama 2, so first half tulianza polepole, lakini game tulikuwa tumeprepare vizuri, na pia derby, unajua pia derby huwezi jua vile inakuaga, so tulijua game itakuwa tough na tukaprepare vizuri, na ndio tunapata tukashinda. Juu tumekuja tu second half tukasema tutulie na mpira tunaweza funga pia, so ndio utapata tumecheza vizuri second half, tukaweza funga mabao 2. Kolmoga Jang man makelo agiko mar chendo mar Oimore sang'wene wang'ero kamano kuom kete kare chakruok nyagiko arwa kikachana miwa pachi kapok alore we akwanya 3 moko matin. Antifikol Juma wacho ni entiere kodwa e chendo mar Oimore, wacho kako mor gi weche gi manyien kendo wacho ni yiero mar thuge CBK to oko oneka ni kare, wacho ni tude gi weche moko kendo wacho ni oko par ni ntiere chieng' ma weche mag mibadhi biro rumo pacho kamano pacha Antifikol Juma. Neno okinyo Nyarangwe wacho ni en bende entiere kodwa e chenro moro ahinya gi weche manyien kendo wacho ni entiere kanyo Ringa Center giduto gintiere kodwa e chenro. Ken Msafi kantiere Yenga Ulore de wacho ni entiere locked kaka pile ka Eric Ondemo kaya chungi Kanyamkago, wacho ni en kanyo gi Peter Segu Chieng' Ondialo gi wacho ni giwuoro kaka jo Kibuye goger haya giger nikech gidwaro ratich gi mana gigoyo ko gidwaro migi thuolo mar timo wala. Brother Kuku George jere kacha gi paro, wacho ni en gima koro okoneka dhi konyo wach mar KEMSA gisani adier kayath kata Panadol onge osiptende wa, wacho ni loko telo ma KEMSA okoneka dhi konyo migao kata bad migao no yo makare. Kaito Jojo Kaka bende wacho kanyo ni en bende entiere kodwa e chenro e sechegi. Aneno kanyo ka bende ote machielo owuok Meshak Ojwang' olungre ni Feregola, wacho ni wuoro kaka pi timore gidi majoigni 80 gi wiye. Wacho RAMOGITV ero kamano kuom menyo weche kendo en geno mare kanyo ni bro yud konya ne jogo gin kanyo gi mama gi Justin wacho ni mano meno de kanyo. Pablo Dera bendo chentiere kodwa e chenro ka entiere Kericho, wacho ni okomora ahinya gi jotelo mag Kenya nikech kaka oneno jogo mosoreno ntiere kaka ntiere wach moro mantie. Wacho ni gimonyiso gi en giwegi tugo gi raia seche makoro giketo siasa weche mag pek mar ngima kata mano goyo mos ne miyo mano kalo matek e osiptal ni marach ahinya. Wacho ni wachno nyaka koro wachi e yo makare. Peter Otedo wacho ni en bende entiere kodwa kantiere pinya man gi mbola, wacho ni ochiwo wacho ni singo chiwo moko ka gima ne jidhie polo to doko chalo ka koro mondo okete tim chalo ka gima koro chal ka gima tamore oganda
obedo andaki kendo gombo kod timbe maundu nyalo kelo ywak ne rawere. Peter Tedo indi odhe lu kanyo makiani moko te bedo twere matin erokamano kuom ote mari. Neno ka ni Catherine Maggs wacho ni en bende okoyie gi jatend piny Kenya wacho ni nitiere weche mano singo to koro okochopo kare. Lucy Kabok to wacho ni Ramogi donjone maler, wacho ni weche mag siasa wacho ga nyonjo siasa gin jomo herore wanjo wan bende koro nyaka wadag kaka jo Kenya. Men Zonia kantiere gwenge makalangi nitiere kodwa karo jashono lithe jaganga wacho ni en bende wacho ni oparo mar dak oko mar piny Kenya nikech piny koro medo ridore wech mauta medore nyakwaro mgajwang mago pacho ganda iwinjo kaka oganda golo pachgi mago pachgi kotendore gi mago manwa ikono mag matimore piny Kenya mane Ramogi TV kamano kuom kete chenro mar Oimore wasebedo kanyo Gilzar Tieno wasebedo kaloko nwa weche gi nyinga Lydia. Okay, oriti masani bedo gotieno makare.